kaneno ka president kano se yere no dhi mabei sani kidhi mabei tido ka jintie modak e yudi weko Kisumu neno affordable housing igero ikono pogore nitiere makanya kwar ma okalecha kidhi Siaya the same kidhi all over kineno nyaka Garissa kamora mora nyiso no dwani Kenya dongre kabiro malo kamora achiel kineno wach Raila Odinga Stadium is now a stadium of his own kind onge stadium ainano e Eastern Central Africa to president gero gini stadium mano ger mokalo kata mogik ne 1987 nyaka sani Kenya pok noyudo stadium at that caliber ne kimyo timoma nikech we want to host as a country the AFCON mabro timre iga manyien Ruto okdwa bedo kaka presidents mosekalo Kenya nti chien kanyo no se win bid mar hosting this continental tournaments but they failed because of the government laxity mar timo gik monego tim mondo keti e chenro to president William Ruto okdwa timo kamano en odwa ni gimonego timre kaka sani Kenya to host CHAN now we are going to host AFCON stadium igere mar Raila Odinga no ema dhi bedo dhi host makora achiel wi apar nikech ang'e aneno ka sa bende dhi mapiyo achiel wi apar miyo jatend piny Kenya masanedi Amiyo aboro kaluore koda dongruok makone kod koch erokamano ahinya hakeni kitiere kaunti ma Kisumu recho madimedi bende giwachni mogik nikech aneno ka wadong' gi matin e dakika 10 mar mondo mwatiek twak marwa okinyi ma kawuono seyo bende dhi kaluore koda chenro opogore ma bende jatend piny Kenya chwalo gi sani nikech wagini mae higa ma jatend piny Kenya masani mar abich jatend piny Kenya William Ruto bro bedo katayo piny Kenya kuom thuolo mar higni achiel men full nikech donino ka yiero ten dwe mar 8 mar higa